OIMORE nyako Ramogi kamano kuom kete Ramogi TV otieno kata odhiambo makawuono ndalo 11 to piny Kenya dhie yiero maduong' mabiro mathoth timore pacho kaendi. IEBC ochano romo kod jolar kom 10 piny Kenya ewi ng'ur mosebet ewi chapa mag moko kuom otese mabende ong'ere kaka form 34 bedo kitiyo godo e weche mag yiero. Bende jogo mabende laro kombe ma opogore pacho kaendi kotelni kod jogo malaro kombe mag jatend piny Kenya obedo gi kisera mar ombulu e kuonde mopogore pacho ka giuso agenda to kod manifesto mage. Anyuola mar Chris Musando bende pod manyo ratiro margi nyaka ne wuodgi negi higni 5 mokalo kapok giyudo ler moro amora ewi nek mare. Bende duol no ero mochung' ne weche mag osara mag jotij jopiny mano SRC bende sani koro wito oko moko kuom omenda mabalang' mihinyo chiwo ne jood bura kaka mano mar nyiewo nyamburko. Kaw kamano magi e weche mawamiyo pek. Duol mar SRC koro wito oko omenda moko mabalang' e osaj jood bura mapachuka. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. Duol mar IBC kod bad migao mar obila oyango ni oselalore kendo tieko ywaruok ma oseneno e kindgi. Doho golo chik ne Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto oduok ne sirikal siling milion 200 mane odonjo e aguche mar bengi e yor mibadhi. Erokamano kuom kete Ramogi TV kaka pile tudri kodo kal namba ma tudruok mar 3 no idwa chiel kachiel e Facebook page marwa, Twitter to kod YouTube mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Wigni 5 nyaka nenek mane en jatend lony manyasani ka IEBC Chris Musando, familia mare pod rito yudo duoko kowuok kuom piny owacho mar yango gimomiyo ne onego wuodgi kod ng'at mane onege. Familia no wacho ni kata bedo ni piny owacho ne osingo timo nonro onge ler moro amora ma giseyudo. Kaka jafwambo marwa George Batilero, familia Musando rito gi neno kapenjo en ni nyaka karang'o. Lefunga kobiero e kaunti ma Siaya ema wuod Kenya manoramo ni yiero ma 2017 ne dhi bedo maonge kuo mar ombulu oninde. Christopher Chege Musando higni 5 nyaka ne mudho maratipo im ngima Chris Musando onge ng'ata mosemaki kata moseluongi nyinge kaka chich e nek magalagala no, ka familia mare pod rito duoko ni to ng'ama ne onego Chris Musando to nonege nang'o. Tarik 28 dwe mar 7 2017 mana seche manok bang' wuok e twak mar televisen kama ne osingo ni onge yo moro amora mane nyal kwalgo ombulu e yiero mag 2017 ema ne obedo twak mane familia mar apisano mane ochung' ne weche mag lony manyasani ICT ka IEBC ne onene mogik kane pok lendo mar lal mare okwako ute fwambo ka ng'ama ong'eyo ndache onge. Bang' lendono menyo ne ochakore. Menyo manochwe chopo familia mare nyaka kar kano ringre joma otho ma City kaka ileronwa gi owadgi Peter Musando. Koro si wachako gore simu wacho ni yawo ogo simu ka orega ne urwadhi ne mochari City mochari mondo dhi ne to dipo nen Chris ma jogo nego keto kanyo adiera kane wadhi ana madonjo mokwongo ni weura donj mondo confirm ka en kana donjo kana go wa kanita aloka duga chiti yawa donjuru nene. Kata obedo ni joluo wacho ni piny nigi raba, lit mar tho Chris Musando otamo rap piny rucho higni 5 e chuny familia mare. Gino mako mama matek kabisa. Momedo tuo i dende mang'eny kabisa. Ma en ng'ama tin seche matin otho. Kech tuo koparo wuode no odhi omedo bedende obedo marach kabisa. Mobene no penjo ker moduor Uhuru Muigai Kenyatta ni nyisa uno nego wuodani to onge ng'ama oseduoke.
Mama osebedo ngima rach kabisa. En ng'ama odak mana yath. Ka onge yath to tho. Lakini higni 5 mokalo nyaka ne Chris. Ka itere ma osuptal kowuok kiny pod oywak aywaka. Lidno pod omako chuny nyithi Chris Msando manoweyo katindo, ma bende rito ng'eyo gima omiyo ne oneg wuongi. Kane ne Raila Amolo Odinga odhi limo gi Nyayo Embakasi, ne gipenjo moluor Raila Amolo Odinga, nto baba noneg nang'o? Gino pod nie chunygi nyaka sani. Wakwayo mondo nyithindo obed kod kwe, mondo mama bende obed kod kwe. Bende sirikal nyiso ni ng'ama nonege ne en ng'ane. Kwe biro bedo e chunygi. Ginyalo ng'uono. Kata obedo ni piny owacho kokalo kuom mane en jatend obila mag okwach kich Ndegwa Muhoro ne osingo mar timo duto mar yango jogo manonego Chris Msando, nyaka chiel kawuono duoko pod onge. To kata mana chich achiel mosemaki kitudo gi nek makamano bende onge. Familia mar Chris Msando koro penjo ni kare bad piny owacho miwacho ni raborani, ere kaka ok onyal chopo kuom jok manonego Chris Msando? Kane onwadhi bwagolo wach mane ofilne sirikal ma Kenya nyalo yiego mondo luongo jo Scotland Yard kata luongo jo FBI mondo bi okonywa e timo uchunguzi ni. To jatend DCI mane won Mr. Ndegwa Muhoro nowacho ni wan kod kich kwach mabeyo mong'e timo uchunguzi maber kabisa. Okodwa konywa oko. Ne wang'eyo ni kaka nowuoyono nodhi konyowa mondo wayud ng'ano manonego Chris Msando. To ng'ama nonege ni gilarang'o. Nyaka wuono pod ok awinjo wachno. Ka koro piny Kenya ikore ni yiero, kuom Peter oonge mor. Kata kamano, en gi kwayo. Piny ka ong'eyo mondo odag nyaka chieng'. Itimo kosa ni ng'ato gima lich ka notimore no. Tu duogo uleng. Sani koro kochopo dwe mar 8. Wadhi dwe mar 7, wadhi dwe mar 8 yiero. Kata yiero no ok ane gima biro konyago. Koro rabo goyo. E dala gi Lifunga Kobiero, min Chris Msando wacho ni kuome tho mar wuode en mudho moime nyaka sani, kendo kelo ne songa maduong' e chunye. Atuo ma adago ywak, an ywak ye madago. Ka ywago udano. Kata obedo ni ndalo osekalo mang'eny, min Chris Msando ma bende osebedo kod del malit, nigi kwayo ka kwayo mare en ni mondo ng'ato wuoge oko nyise ng'at manonego wuode, kod gimomiyo ne onego wuode. Adwaro ng'at manene onego Chris. Gima nonego Chris, adwa ng'eyo kata ka Chris nokwalo gir ng'ato, to gima ne Chris okwalo no, owachna mondo aduok. Ndalo 1826 sani nyaka neneg Chris Msando, kendo piny owacho singo mar yanga dieri mar tho mare ne jo Kenya. Bede migepe matimo nonro pod oling kama tuo. Penjo en ni to en ng'a mani kod duoko mar tho mar Chris Msando? George Bati, Ramogi TV. Duol mateo yiere pachoka IEBC koro chano romo gi jolar kom jatend piny Kenya mar mondo mi gibed kod lalruok ewi ng'ur moko mawuok ewi chenro mar chako oboke mag oro duoko mag ombulu. IEBC ogolo milome makama bang' ng'ur mane ochwal kod riwruog Azimio la Umoja mane wacho ni IEBC ochapo form ma otisi ni 34A mathoth mokalo kwan. Kaka Chris Owino lero, Azimio la Umoja wacho ni okang' makamano nyalo miyo kuo mar ombulu bedoe. Kar seche mag onyango chieng' tich adek jumani, ndege mar piny Egypt ne omole paw ndeke maduong' ma JKIA. Otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny mag kauntis 18 ne owuok e piny Greece, ranyisi makende ni ikruok ne yiero maduong' mabiro ochopo e ng'iende. Kata kamano, jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to nigi ng'ur manyien ewi ikruok ne yiero mabiro. E oboke margi ne IEBC, aput matayo campaigns mag Raila e yiero mahigani owacho ni e kinde limbe margi e piny Greece, e kambi magoyo chapa otese mag yiero mabiro, agents magi ne ofwenyo ni IEBC ne ogoyo chapa form 34A 2 machal. Azimio medo wacho ni bang' penjo,
IBC ne odwokogi ni Form 34A mamoko mane ogo chapa idhi miyo agents mag jochung', joneno mag yiero, ute fwambo kaachiel gi bao ne jopiny e dheot mag polling stations. Kata kamano, Azimio ne okorwako dwoko makamano. Azimio bende oyangore ne gifwenyo ni IBC okidhi goyo chapa Form 34B mar yango dwoko mar jolar 10 piny e yiero mar dwe manyien. Kaluwore gi obokeno, IBC ne onyiso Azimio ni Form 34B okochuno, kendo mano emomiyo ne gionge kod chenro mar goyo chapa forms makamago. Tend Azimio la Umoja koro dwaro ni jakom IBC Wafula Chebukati oluong romo kod jolar 10 piny duto mar twak ewi weche ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E gino ma nenore kaka yo matieko ywaruok e kindgi, duol matayo yiero pacho ka IEBC kod tendo bilo golo twak makanyakla kendo singo matiyo kanyakla rido weche mag arita kwe e kinde yiero mabiro. Jatendo bila Hilary Mutyambayo yango ni gisetieko ywaruok manyocha ni e kindgi kod IEBC ewi jopiny Venezuela dek manyocha maki kod ramuon moko ma winjore tigo e kinde yiero. Komachielo jakom IEBC Wafula Chebukati wacho ni giseyudo maling'ling' ni nitiere josiasa moko manyiewo pande mag jopiny. Ne osingo mar kawo okang' mager ne josiasa ma ibiro yudi kanyiewo pande kuom jopiny. I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. Finally, with regard to investigation revolving around electoral stickers recently imported into the country, I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved. Today's meeting, as you all know, arises from the issues about the stickers. As the IG has said, that has been resolved, the issue is settled, and going forward, we have committed to work together, and if there's any issue, we shall discuss as the National Police and as the Commission any issue affecting elections. So we appeal to Kenyans to turn up in large numbers and exercise their democratic right on the 9th of August. It also come to our attention that there are some people who are going around in a few areas buying IDs from voters. That information we have passed over to the Inspector General of Police, and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters. We appeal to Kenyans, please don't sell the ID, don't sell your right, your democratic right and constitutional right to vote. Dul mochung'ne osara chano osara mag jotij piny owacho SRC oitoko chudo mabalang' mayande miyo jood bura e kinde mag yuore twak e od bura. Magi mana moko kuom lokruok maduol mar SRC koro yango ni ibiro kete tim chakre tarik 9 mar dwe ni. Lydia Okeyo nigi lerno. Jakom maduol mar SRC Lin Mengich olero lokruoge ma otim ne chenro mar chudo mar osara ne jotije piny owacho manie lemo mag tele pachoka. Lokruok makamano miyo gol oko omenda moko mabalang' mayangre ni dhi duoko ne Kenya omenda maromo silings milion 18 juma ka juma kod moyo silings bilion 1 higa ka higa. Sitting allowance for plenary sessions in Parliament and county assemblies is abolished and ceases to be payable. Number 5, transport facilitation benefit in the form of a car grant for state officers is abolished and ceases to be payable. SRC benolando ni jod bura gome ting mawinjore bed negi kao kaluwore gi dwaro mar chik. Roles that were evaluated at that time were, you can call it transitionary. We were still like operationalizing the constitution. The roles as provided by the Parliamentary Service Commission, just like every other employer would provide the GDs, came out with some clarity in terms of the job description, the requirements for delivery of those roles, and out of what we were able to assess and evaluate, there was a movement in terms of the points. Consolidated salaries has been deconsolidated and itemized into basic salary,
house allowance, commuter allowance, and salary market adjustment. Number 3, the roles of the members of parliament, county executive committees, and county speakers are upgraded as a result of job evaluation. Jod bura magod bura mamalo kod mago mag county dhi medo yudo mbalang' mag kaka gitimo wuodhegi kaluwore gi dwaro mag tijgi. Plenary sittings, because that was already consolidated into their pay. At that point, we had made a decision, the commission had made a decision to abolish, and that's why they went to court the last time, and they decided, because the court withheld, they continued paying themselves the sitting allowance together with the pay that they were getting, of course, together with the committee allowances. E lokruok ma kamano, jatend piny Kenya biro chamo sara maromo shillings milion 1.4 dwe ka dwe, kamano riwo koda ka omenda mambalang' mag ot kod wuoth. Jalup jatend piny Kenya biro yudo sara ma shillings milion 1.2 ka jotend migepe kod aton jener yudo sara ma shillings 924. Mago riwo omenda mag ot kod wuoth. Speaker mar od bura mamalo kod mar Senate moro ka moro biro chamo sara maromo shillings milion 1.1 dwe ka dwe ka jolupgi chamo sara ma en shillings 928. Jo od bura mamalo kod mago mag Senate moro ka moro biro chamo sara maromo shillings 710. Jod bura ibiro miyo omenda maromo shillings milion 7.5 mar nyiewo nyamburko ma injin mare ok okalo rapim mar lita 3. Korka kungo nyamburko mag jod bura SRC oyango ni maromo shillings 356 525 ibiro migi dwe ka dwe. E ute bura mag county, speaker dhi yudo sara maromo shillings 525 dwe ka dwe, kod hola mar nyamburko maromo shillings milion 4 kod mar ot maromo milion 20. Jalup speaker dhi yudo shillings 216,563 dwe ka dwe, kod hola mar nyamburko maromo shillings milion 2 ka hola mar ot en shillings milion 3. MCA dhi yudo sara maromo shillings 144,375, hola mar nyamburko maromo shillings milion 2 ka hola mar ot en shillings milion 3. Lokruok ma kamago winjore ochak keto e tim tarik 9 dwe mar 8 higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kawadhi nyime en jalup William Ruto eng'welaro komten piny Rigathi Gachagua oyudore kamarach tok doho ng'ado ni piny owacho ong'wano muom mage maromo siling milion 200 mayangore ni ne oyudo e yor mibadhi. Doho kawo okang' ma kamano bang' yango ni Gachagua ne ok nyal chiwo neno mar nyiso ni omendago gin mane oyudo kokalo e yore mag ohala. Ing'eto mare, Jayal Bura Esther Maina ong'ado ni Gachagua ne ok olero ne doho maler kaka ne oyudo omenda no maromo shillings milion 202. Gachagua men jalup William Ruto e piem mar laro komten piny Kenya koridhi ma mwandugo ma itudo gi mibadhi. Jayal Bura yango ni Gachagua ne ok opedho neno mar nyisa diera ni omendago owuok e ohala mar mwandu mopogore opogore mane ouso ne piny owacho kaka ne onyiso doho. Gachagua ne ok olero ne doho ni gin mwandu mage mane ouso ne sirikal mondo mi oyud omenda no. Bende onge oboke manyiso ni Gachagua ne ni kod winjruok mar orak gi sirikal mondo mi ochiw mwandu. E higa mar 2020, doho ne ogolo chik mondo mi geng'ne omenda Gachagua maromo shillings milion 202 mar bengi. Chakre kanyo, nonro osebedo kadhi nyime. Bura ne omaki kod bad migao ma ochung'ne luondach mwandu mag sirikal mane odino ne aguchege 3 mag bengi mane yango ni omenda ne thoro donjo e yo makelo chich e kind higa mar 2013 nyaka 2020. Bad migao no nyocha olero ne doho ni Gachagua kod ja ohala wadgi ma oyangi kaka Ann Kimemia matiyo gi nying ohala mar Gen Enterprises Limited ne ok nyal lero malong'o kaka ne gikuno maromo shillings milion 202. Gachagua wuon bende koro wuok oko ka oseyo ng'eto. Gachagua wacho ni chalo ma Jayal Bura no onindo nyakonchiel e ng'eto mare.
E oboke ma ochwal ne ute fwambo, Gachagua wacho ni obiro chwalo ng'ur e nyim doho mar apil ni mar oneno ka gima ne okomiye thuolo mar chiwo.